Kaka nasingo ni nyakwara Ramogi kowere kod weche mag kuo gige kar kano ringre ma Marigat e kaunti ma Baringo nyakwara Ramogi. Wang'e koro sigand achiel kuom gwenge ma kaluo kocha. E chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono warango sigand gweng' mar Rodi Kopany mayudore e kaunti ma Homa Bay. Wawinjane kaka ikolonwa kod Millicent Adhiambo gi yawa mawuok e alwora mar Rodi Kopany sigand gweng'ni e ng'e gwengewa ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa kapod wanyonore mana e kaunti ma Homa Bay e gweng' chiro kata boma mong'ere ni Rodi Kopany. Ka iselimo kata isekalo kama iluongo ni Rodi Kopany, ang'o mabiro e pachi? Nyakwara Ramogi, jodak maluorani to wacho ang'o kotenore kod nonro mar nying gweng'ni mar Rodi Kopany? Gimomiyo aparo ni ka nochak Rodi Kopany, ok aparo ni nitiere jaduong' moro Rodi ka mane iluongo ni Opany. Dalane ne nie tiende ka tik tik. Koro en kaka nochako Rodi ka ma kanyo ne dalane, koro omiyo koro nying Rodi ka nobiro ni Rodi Kopany. An kaparo gimomiyo nochak gweng'ni ni Rodi, wasunge machon kane kalo ka to koro en kama obedo junction. Obedo junction kendo koro miyo roads orome mang'eny. Koro miyo an gi pacha kaka an aparo ni ne wasunge ka wacho ni road kae to koro obedo ni Rodi Kopany nikech jaduong' moro ne ni ka king'iyo kama taya ni nitie ne mane jaduong' no use njugu kod rabolo moko matindo tindo mag odhigo. Koro ne jaduong' ne mane kane gikalo kaka yore ogadhore e Rodi ka en junction ma yore orome. Koro emomiyo aparo ni nochake nikech jaduong' ne mane giyude tiende yien mar yath ka mane ni ka mar ogongo. Ema nomiyo aparo gi paro ni nomiyo obedo koro Rodi Kopany. Ka abiro ka nyaka 79 tayudo ka jaduong' ne nitie ka ni Opany. Koro ema nomiyo chak Rodi ka ni Kopany. Wan ka nonyuolwa to nwayudo ka nosechake ni Rodi Kopany, ka koro wanono to wayudo ni kwarwa ne nitie mane iluongo ni Opany, ema nochako duka ka, ka nouso gik matindo tindo kapok ne joma moko kobiro. Koro ka ne ndara notudore kama ne a Karungu to moro ne a Rongo moro a Oyugis to ji nobiro. Koro kamano e kaka no ochakore ma joma ne nitie wasunge manobiro sechego ne luongo dhok magalagala. Moko ne luongo ni road company, moko ne luongo ni Road Kopany, koro ema ne ji ochako luonge ni Rodi Kopany. Bang' winjo paro mopogore kaka jogweng' ma Rodi oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng'ni, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach e wi gima dine mi chak alworani ni Rodi Kopany kowuok kuom jodongo mane nitie ka ochakore. Jokoloni nopa barabara ma Kisii nyaka Sori. Moro ne a Homa Bay kadhi Migori. Koro kar junction kanyo ne nitie jaduong' mane iluongo ni Opany. Opany ne en ng'at ma no ja ohala. Nopidho ji gi chiemb chae to gi gik matindo tindo machalo kubrit, wembe ning'iewo kuom Opany. Koro wasungu nowacho kanyo kanyo iluongo ni road, road to jaluo wacho ni Rodi Kopany. Koro kanyo e kama ne nying Rodi Kopany ochakore. Koro en Rodi Kopany to jasungu to nokete ni Road Kopany. Mana kamano nyakwara Ramogi, wasewinjo gima nomiyo oluong gweng'ni ni Rodi Kopany. We koro wawinj anena ni Rodi Kopany humbe landore kod weche kata timbe mage. Gima lando Rodi Kopany chiro ne wan go ni Marindi chon. Marindi no ne gembe bire Kanyamwa, Gem, Sakwa, Kabuoch to gi Kanyada. Koro ne en chiro maduong' kabisa. Koro higa mar 1964 nene ogol chiro ma Marindi oduog Rodi. Koro because Rodi en kama oriwo gembego, wang'ayo mane geche ago Kisii kadhi Sori Magunga, geche ago Migori kadhi Homa Bay Kindu. Koro junction no nokawa ji mang'eny kabisa. Koro Rodi ong'e kaka kama riwo ji. Rodi landore ka is a meeting point. Ndara ma Homa Bay, kidhi Homa Bay idonjo gi Rodi ka, kidhi Rongo idonjo gi Rodi ka, kidhi Rangwe idonjo gi Rodi ka, kidhi Ndhiwa idonjo gi Rodi ka. Rodi ka ok wanind kech, chiemo ng'eny. Kata sani pok ji oridho oduma, oduma pod onge to wan wan goduma manyien. Rabuon kidonjo ng'eny Rodi ka. Chiemo ni Rodi ka, gimiluongo ni chiemo ni Rodi ka. Rodi landore nikech wan gi wang'ayo ma kani madhi Sori ni, wan gi yo madhi Rongo, wan gi yo madhi Rangwe. Koro miyo ketowa wabedo miyo Rodi landore nikech joka lando, jogi lando, jogi lando. Weche pur be wan go. Wan gi farmers mang'eny, ji puro kabisa, oduma nitie kamoro amora. Rodi ka umbwa landore gi gerruok haraka haraka nikech ne en center moro mathin. Te kuom higni moko 10 moa chien ka, Rodi osebet maduong' ma sani koro ji ng'enye, oriache, okuche. Koro mano ema miyo walandore kaeto gi chiro be wan go maduong' manochak chon. Koro chiro medo keto ohala maber, ohala medo kelo ji, koro ji medo bet mang'eny. Nyakwaramogi, Rodi osenyuolo dongruoge mage e ngima jodak malworani? Chon nene walawo Homa Bay kwadhi ng'iewo gik moko chon no. Kata ne wadhi Marindi kwadhi ng'iewo gik moko. Koro gik moko te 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 te. Gima dhano nyalo tiyogo en Rodi. Wan gi sikunde moluoro Rodi. Chon chon ne onge stima. Mokwongo chon waonge gi lam. Wan ga lot of churches. Churches oluoro Rodi ka, kaka chung' ni an ja SDA. SDA oluoro Rodi ka 7. Wan gi Catholic ni Rodi ka, maduong' mana ma father odak ma kanyo. Wan gi Sundays churches ni Rodi ka. Udi gi ne onge ka. Udi nayudo udi 4. Od Opany Kobiero mane nitie kani, gi od Akech Thomas, gi od Nyauke. To dongruok osebedo nikech sani ne ka koro ka obedo town. Dongruok osebedo mang'eny kabisa. Skunde be ng'eny. Rodi ni ka, Ndiru ni ka, Ojunge ni ka, ging'eny, ok dang' akwan gi te. Chiegni gin 8. Rodi Kopany ni osebedo gi dongruok. Ka udi medore, kane wawinjo nochakore 2, 3, wan be ne wayude ka en gi ute moko 10, kawuono en gi ute mang'eny kendo omedore odiochieng' kodiochieng', omedore. Ji biro mopogore opogore kendo wadak gi kabila te me Kenya. Taya taya maliel aliela kata batha ka ineno taya. Chon ne wan e mudho, nitong'o nyaka mine ka kobiro loko. Kata obedo ni jodak ma Rodi kwano dongruoge 1 2 3, rem mage ma pod gin go ma gigombo ni okel e alworani mondo Rodi odongre ochal kod kuonde mamoko. Wadwaro secondary school man Rodi. Nikech secondary school pok wayudo Rodi ka. Wadwaro secondary school mondo obed Rodi ka. Rodi ka waonge gima iluongo ni bank. Wadwaro bank maduong' Rodi ka. Wadwaro osiptal mane ei Rodi ka, ma ka tuo tadhiye nikech sani ahawo Marindi, Koteng', mago private. Chichwa ni ema wadwa ni ka mama oyie, okasre mondo otieknwa chiro, mondo waai kae nikech ineno kuma wabede ni. Wadwa ni otieknwa chiro, mondo wabed gi chiro maber, wadhi wasettle kuma ler, ma kata kubiro kama, kata kubiro kama to ubet kamoro maler muyudo kwa use. Sewage line to gi arrangement mar town mondo obedi, nikech iyudo ka koro ka wana wana chabla sani chire cha igeronwa kacha. To iyudo ka udi bende kaka ot ma koro igero mar orofa kani. Ne waparo ni kata ka de oyude a good side, to ne onyalo kata mabedonwa bank. To nikech koro en kama othung', en e dho ndara ma kata mana parking ok nyal yudore. Koro arrangement mar gedo mar Rodi, ne leadership mar Rodi, wakwayo mondo arrangement obedi, opange. Mondo wabede gi officers mamoko maritowa kaka ofis okwach kich mondo oger. Nikech wan gi jonjore moko modak e kindwa, mondo ka wach owuok to gikonyo chifewa ma ka, gi assistant chifewa e timo nonro. Wan e Rodi ka gi nyithindo mang'eny madhi sikul, koro wakwayo ni kata girls school, school mar nyithindo manyiri, be mondo okel machiegni Rodi, mondo nyithindwa manyiri nyalo dhi e school mar boarding mani Rodi. Mana kamano nyakwar Ramogi, gi kanyo mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenroni mar Ng'i Gwengewa. Amor nikech sani kilimo Rodi kata ikalo kama ondik ni Rodi Kopany to ing'eyo gimomiyo ne ochake ni Rodi Kopany. Omiyo med kete mana e wang' jowi mar Ramogi kik idhi mabor nikech juma manyien aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Wadhi